Janet Janet ka entiere kaunti ma Homa Bay. Janet ageno ni luo twaka achiel kachiel okinyi makawuono sigana mabende Murina pimonwa kae kako sebedo ka odak kod nyathine mantiere kod spina bifida kod hydrocephalus. Nyaka sani Janet wang'eyo ni ahinya rito nyithindo go manitiere kod tuo makamano mano mar spina bifida kachiel kod hydrocephalus nyalo bedo matek. Nyithindo makamago in kaka jachiw thieth onego bed ni miyo gi arita machalo nade mar mondo mi ponono kik gigam kata tuoche mamoko to ngima gi bende onego bed ni dhi mbele e yo makare. Janet. Erokamano Joyce. Mana kaka Morino osewacho, nyithindo man gi spina bifida bang' ka osefweny ni en gi chandruok mar spina bifida mosetimne operation. Kech ng'enyne mana kaka nowacho ni nyithindo moko inyuolo ineno ka en gi adhola e dieng'e. To adhola no seche moko miyo rito nyathi bedo matek. Koro chuno ni nyaka otimne operation. To bang' operation no ber nikech odhiyo konyo mondo dieng'e kama en gi chandruok cha kik bed ni oyawore ma tuoche nyalo donje. Koro kosetimne operation mano konye mondo geng' mondo kik oyud tuo moro amora. To nyithindo moko bang' timne gi operation iyudo ni nikech nowacho ni lihumbru en kama information kadho ka e wich kadhi lower part. To seche moko nyithindo moko bedo gi pek mar olo pi, winjo ka ginyalo dhi olo pi kata dhi oko maduong' to gi matin, to seche moko ginyalo bedo gi adhola mana kaka Morino osewacho to ginyalo winjo. Koro kaka janyuol gima duong' monego bed notimo ber notero nyathi hospital otimne operation. Bang' kosetimne operation nyaka ong'e kaka orito ng'iyo kinde duto ong'iyo dend nyathi, especially nyithindo man gi ok winji ka tiende parts ma ok winji no. Koro kinde ka kinde nyaka ing'i kuondgo mondo ing'i kata kopo ni adhola moro nitie kata ka gimoro chuogi nikech jomoko ok nyal winjo. Mar adek bende nyaka wapuonj kaka gigolo lach mana kaka iwinjo ka Morino osewacho gimoluongo ni CIC no en catheterization, en yo mipuonjo gi godo mar golo lach mondo obed motuo. Mana iwinjo ko wacho ni nitie kuonde moko ma koter nyithindo to jogo wacho ni ogihero tik mar lach. To kwa puonjo nyithindo gi kata puonjo janyuol kaka onyalo golo lach mondo nyathine odag ngima ma kawaida, to mano konyo nikech nyithindo gi mondo ing'e ni kata in gi an kiwinjo kidwa ni mondo idhi e cho nyaka iwinj mondi nikech nerves gi onge chandruok. To nyithindo gi ng'eny gi oginyal winjo nikech lihumbru kama message no kadhe noyudo chandruok. Koro ng'eny gi ok bi winjo ka olo pi kata losruok matin kata losruok maduong' nyalo wuok. Koro kaka ng'ama miyo ipuonji yo minyalo puonjo godo nyathi ni kinde machal kama ateri mondo idhi igol lach kata kinde machal kama wateri mondo itim ang'o, ipuonji ni okinyi kichiewo wanyalo timo kama mondo igol losruok mondo kik keth dendi. Kendo nyithindo machal kama nikech ogin gi winjo no seche moko gibedo gi tuoche mabiro mag lach, kidney infection. Koro ng'eny nyithindo gi ber kaka ng'ama miyo komigi clinic, ndalo mar clinic nyaka gidogi mondo nyithindo ng'i otimne gi investigations mar ng'iyo ka lach onge infection, to in case ni en gi infection mondo gibed treated. Sani wagonde Nyasaye erokamano ni ultrasound nitie minyalo go picha mar kidneys mondo nyis ka kidneys nigi shida moro amora. Koro ka shida nitie mano bende nitie kaka inyalo konygi, nitie yedhe minyalo migi mondo konygi. To nyithindo bende makosebedo madongo especially bang' higni 3 nyithindo man gi pek mar wuotho ka nitie gik maluongo ni braces or orthopedic support. Braces ka dhi konyo nyathini mondo onyal wuotho. Koro miyo nyaka kel nyathine mondo bed assessed. Kendo kinde ka kinde nitie gima luongo ni jorwecho bende nyaka kony nikech nyithindo gi jomoko kuom gi ok wuothi. Koro nyaka konygi mondo girwagi mondo dendgi kik moki. Ke nyithindo moko rwa ng'eny gi ka dendgi koro moko kata wuotho ginyal wuotho. To ka kirwayo gi kinde duto to kende sama kare kochopo inyalo konygi gi gik maluongo ni braces. Braces gin chumbe moko kata plastic moko molos maber manyasani manyalo konyo nyathi mondo wuothi mondo dang ngima maber. To kuom nyithindo
kama ok nyal nikech spina bifida gi kendo nitie kidienje mopogore lure kama lumbru kar kanye part mane mar lumbru mano bed affected. Koro joma lumbru gi no bed affected gi malo iro ni ng'eny gi ok nyal wuotho kata mana braces molose wiye ka moro ok nyal konyogi. Koro nyithindo go ginyalo yudo kony ka gitiyo gi gari miluongo mar wheelchair. Koro nyathi machal kamano bende wanyalo recommend mondo nene assess gi orthopedic technician mondo recommend the right wheelchair manyalo konyo nyathini. To na achaka wacho ni nitie nyithindo moko bende ma develop waluongo ni hydrocephalus. Ka nyathini noyudo hydrocephalus ber mondo miyo chako duok nyathi mondo chako pime kendo mondo kopono ni pigcha ng'enye wiye mondo timne operation madhi golo pigcha. Nitie operation mopogore achiel en kuom giluongo ni shunt. Shunt en mpira moro matin ma isoye e wich iluongo ni isoye e ventricles mondo o drain. Ventricles en kama pi manie wich ka dakie mondo pigicha mondo ogol mondo nyathi odangie mama kawaida. Nitie gik mopogore, nitie seche moko ma daktari bende nyalo tiyo gi yore moko mopogore ma nyasani ma maybe oketo shunt. Nitie buru minyalo losi mondo mi pigicha mondo timang'owa mondo wuogi mondo nyathi odangie mama kare. To kendo gimoro ma daher mondo nyis jonyuol ka nyathi osechopo higni madhi skul. Nyathini bende onego bedo encouraged mondo dhi skul kendo kik wapandgi mondo janyuol owe nyathi otugi nyithindo moko kawaida mondo en bende obed gi that social development. Kik obed isolated. The normal milestone kik bed skipped nikech nyathino bedo withdrawn from the other children. Adwa ni mak mana parono gi kanyo be penjo machielo ma bende dago mar penji kata kamano